Ageng'o makare nyakoro mga jong machiegni chenro mar kagi kacha wa ikoni weche manyien mag motuche pacho ka gwenge wato kod bombewa koriwo koda mago mag siasa nyasini baba bende koro IBC medo puodho jotelo mopogore opogore mondo mi odhi olar kombe yiero mabiro ma dwe mar aboro. Mokwongo wang'iye thuond weche kod sani. No amount of criticism of us in the executive branch of government will tempt us enough to resort to retrogressive acts of interfering with freedoms like shutting the internet. Piny owacho chako chenro mar tiyo ganda ewi geng'o njore matimore e yor mbui. We are talking about realistic things that are meant to empower wananchi. Aput matawa campaign ma Kenya Kwanza Nyanza ochako romo mag manyo yore mag seto mbulu e gwengego. Olemo mar maembe sani en yor yuto ne rawere moko ma omako pur mare motegno e kaunti ma Siaya. Machiegni nyakoro mga jwang'e chenro mar kagi kacha wa ikoni weche manyien na mana kuom dakika 15 kende kete mana ka Ramogi TV. Wachako gi wach man jatend migawo mar arita kwe Fred Matiang'i osingo ni piny owacho onge kod chenro moro amora maling' mar rocho chenro mar yiero mano matimore dwe mar aboro. Matiang'i mano olose kinde yawa yanga chenro mar kedo gi njore mag yore mbui okwedo ywak mosegol gi kweth mar Kenya Kwanza ni nitie chenro ma piny owacho nigo mar rocho yiero. We are a democratic environment. Kenyans chose democracy, and we gave it to ourselves through our constitution. The government is not going to act otherwise. We will respect freedom in the hope that as we respect the freedoms of others, those who would like to exercise their freedoms in expression, in association, in supporting their preferred candidates and individuals will do so while taking into consideration the welfare of the whole of society. No amount of insults, as I've said before, no amount of criticism of us in the executive branch of government will tempt us enough to resort to retrogressive acts of interfering with freedoms like shutting the internet or, clawing back on freedoms we have acquired through the constitution and through the law. Piny owacho chako chenro mar jiwo lwenj kedo kod njore kokalo e yore tudruok mag mbui e pacho ka kolose kinde yango our economy, for our society and for future generations. We are very committed to continue collaborating with all the stakeholders to secure the cyberspace. And we appreciate this spirit of multi-agency. We can't do it alone. We will only succeed as a team. The strategy spells out from 2022, this year, to 2026, which is 4 years. And we'll be rolling it for the first time. And I hope we'll be able to learn a lot of lessons as we move forward. Kwang'yo mag motudre koda wechego mag doho nyakoro mga jwang'a chich mano omaki ewi nek mar jaohala Samuel Mugo e kar dak ma Mirema Buori Nairobi koro owe thuolo. Dennis Karani owe thuolo bang' doho yango ni joma ne omako bura orem chiwo neno moromo matudo achijno gi nek mar Mugo. Apisa ma jotim nonro ne okwayo doho mondo mi ndalo 14 matieko nonro margi kata kamano doho ne okwedo kwayono. Karani no chiwore kende log tich mar okwach kich giko dwe mokalo kendo osebed ka ogeng'ne ka itimo nonro mondo yang ka bende no ng'eyo wache wi nek mar Mugo ma wacho ni ne tiyo gi ne mayo ji kotiyo gi nyiri e kuonde math.
Nyakora mogite mago mag siasa committee mar campaign mar Kenya Kwanza gwenge mag Nyanza bende koro chako chenro mar timo campaign e jalop jatend piny Kenya William Ruto ne oyudo loch yiero mabiro madwe mar aboro ka giloso Kisii kinde romo mano kelo kanyakla jochung' lemo mopogore opogore bore riwruok mar Kenya Kwanza gikore mar timo campaign motwere motegno ne Ruto motelo ne yiero maduong'. Romo no manyotelie kod Josephat Nano kendo yuore gi Governor wa Migori Okoth Obado kod jokanyo mamoko mag Kenya Kwanza ma Nyanza mangima wacho ni gichiwore maneno ni Ruto yudo mbulu ma ok tin ne milion 1 e gwenge ma Nyanza. Viongozi wa Nyanza and the campaigners, you are going to be critical in this election because you want the bottom up that benefits our people to be delivered by the next government. If we all believe William Ruto will deliver that, then we have a responsibility. Out of the 2.6 billion voters in Nyanza region, we have a responsibility to mobilize at least 1 million voters. We are talking about realistic things that are meant to empower wananchi. When we talk about the bottom-up approach, it is a very, very realistic thing. Na hata hao wengine saa zingine wanajaribu kuongea hiyo maneno ya bottom up, lakini wanaogopa kusema because the public will tell them that kwa nini saa zingine mnapinga hii na nyinyi pia mnafikiria the same. Opinion polls hazitapiga kura, kura inapigwa na wewe mwananchi wa Nyanza. Wewe Nyanza wewe tutageuza. Ya pili, wanaotutusi kwamba sisi tunatembea na kufanya kazi ya mitumba, ngoja ni watangazie hivi, itabidi mugeuze Kenya nzima, kwa sababu mnapanga na kuzungumza mambo ya mitumba, lakini unapanga hiyo gari ya mtumba ukienda kwako. Biashara ya bodaboda ni biashara, biashara ya kuuza mboga ni biashara. Kama opportunities zimekosa Kenya, watu wameenda wamechukua kutoka China wanauza Kenya. Wacha kusema wanachukua nguo za white. That is very bad and that is an insult to mama na wazee ambao wamesomesha watoto wao kwa biashara ya mitumba. Na leo we want to say kama watu wa Kisii, we are proud to be in mitumba close today. Kwa sababu hiyo ndio tumefikia kwa nayo wakati huu. Kapodwa kete mane mago mag siasa nyakoro mgajuang duol mochung ne yiero kod kiewo e pacho ka IBC oloro ne Kennedy Okong'o ko eng'welaro kom Governor wa Migori bang' rem chopo dwaro duto. Manager mar yiere county no ma Migori Ben Museti oyango ne Okong'o mane dwa dhi laro komno maonge duond bura mora ne ok ochopo dwaro mar chik kasani jochiko podhi ne laro komno. Jachung' mar duond bura mar United Progressive Alliance Jane Maronge no bedo jachung' mar ochiko manyo podhi Odhiambo Manyoro. Jochung' mamoko manyis nyaka sani osepodhi eng'we laro kom Governor wa Migori gin kaachiel kod Philip Mwabi, Joseph Ngao, Boaz Okoth, Jane Maronge, Oginga Ouko, Chilayako, John Pesa, Rebecca Maroa kod Dalmas Otieno. After having been issued with a certificate to go for this election, I want to believe that Migorians are going to be in safe hands. I have about 6 points in my manifesto that I'll make sure that Migorians get to enjoy. Jochung' mamine malaro kom pogore pacho ka mag Tele County Mabusia jowacho ni kido kod chike mag anyuola e moko kuom gigo mamiyo gi midhiero e campaign mag minego wacho ni ituono gi thuolo mag telo kaluwore gi kit chwech magi. Giwacho ni campaign magi rocho kod jok mapod ni kod paro mobam ni mine ok nyal telo ne chuo. Bende ging'ur ni ok thor migi thuolo maloso e rombe mag siasa mondo giyud kaka ginyalo yango ne jopiny chenro mag dongruok magingo. Unaposema ya kwamba unataka kusimama, mara nyingi wananchi wanafikiria uko na pesa nyingi. Na ningependa kusema tusiangalie pesa, tuangalie huduma. Kwa sababu mara mingi ikiwa utapiga kura kwa sababu ya pesa, jua ya kwamba zile pesa ambazo zitakuja kwa hiyo ofisi ndio utalipia wewe mwananchi tena. Bado tu tuko na ile utamaduni kuwa mwanamke hatoshi. Lakini kusema ukweli, mwanamke ni yule ambaye kiumbe ambacho kimejitolea na kitafanya kazi, kitahudumia jamii. Kila mtu Kenya ako na uhuru wa kuania
nafasi kama hii. Hata youth, bora uko 18 years unaweza kuania hii kiti. Si hii kiti si ya wababa. Nani alidanganya watu? Kwa sababu mtu wa kwanza hapa alikuwa mbaba. No, hii ni kwanza hii kiti inafaa iongezwe kwa ile ya women rep. Kawadhi mbele nyakora Ramogi pinyo wacho chako chenro ma tiegruok ewi yore mag nyuolo chiemo pacho ka. Tiegruok kama itimo ahinya ewi yore mag tiyo maber gi kwiri mag pur kod yedhe makonyo e nyak mar cham. Jalup jatend migawo mar pur Lawrence Amuhaka ma oyawo tiegruok ma kamano e kaunti ma Meru okoni tiegruok ma kamano winjore chwal ne jopur e gwenge duto ma pacho ka. Central America, Vietnam, Asia de moto. Tunatumia hii mashine ndogo hapa. Iko na chemicals sana. Utanywa. Food safety is key because it affects our own health. So when you use the chemicals as required, you are saving your own life, saving life of others, and also increase the amount of goods or material that we export outside the country, because the outside market is very keen about the safety of the foods that we take. Yeah. We are going to train farmers, although it has started here, but we are going to work with the partners so that we are able to train farmers in all the counties. Food safety in terms of residues resulting from pest control products that has been handled. Food safety resulting from handling and transportation of food, which lies with public health. And you know, we have the bill on food safety coordination bill, being discussed currently. And those are the mechanisms that the CS was talking about that are going to help. But the implementation lies with each and every responsibility. We have a stake, the regulator have a stake, you consumers have a stake, and farmers also have a responsibility. Wazungu wanajichunga sana. They don't be poisoned by chemicals from Africa and other destinations. But we who are left eating what we have not exported, we have all the exposure. There are no strict rules on chemical residues, on the cabbages, on the sukuma wiki, on the tomatoes, and other produce which we eat here from our own shambas. Tomago tuchepao tu Kenya kwa Ramogi tim mar Ingresa no wuok chien moyudo modhi mar gola achiel gi German e tugo mar UEFA Nations League otieno mokalo. Jatugo mar Ingresa Harry Kane nyore so pinye kodong mana dakika 2 kende to opira rume seche mano oloyo kwa jomar opich acho matiela par kod 2. Mano yudo ka German no German lead. Penalty. Kane